Kowenga magitimore kinde mabende oganda jo Kenya ni kod geno mopogore kotenore kod budget mibiro somo odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Kaunti ma Migori jodak makuno dwaro mondo piny owacho ketie omenda ma oromo e sekta mar somo, thieth, arita kod pur. Ka bende gidwaro mondo mi chenro mag dongruok mane ochake kod piny owacho mane bende okwamo oketie e budget mondo mi chenro makamago otieki kata chenro gedo magi orum. E kaunti ma Migori kuno jopiny bende koro ni kod geno ni chenro mag dongruok ma opogore mane jatend piny Kenya William Ruto singo e kinde limbe mare kaunti no jumbe adek ma osekalo bende idhi ketnegi omenda moromo e komenda ma 225 226. Budget ni wageno ni ngima ma japiny odake odog piny mondo mi maisha mar japiny odhi maber. Magi gik manokelo nwa ng'anyo malast kane ngima ne ni malo kabisa. Mar ariyo, waneno shide weche mag somo. Ningech kata sani wawinjo ka liekore ni nitiere pes mag penj midhi chul. To ka ema nwang'iyo ni sirikal oketnwa somo obed nono kendo obed free mondo mi nyathi ja Kenya odhi e skul. Nikech nyithindo mang'eny sani we skul kaluwore gi ngima mar pek mar skul fee kaachiel gi gik modong'. Pesa mar japiny lale mang'eny en e yor usafiri. Jotendwa gi wuotho zaidi ka gidhi oko, wuotho maelu maketho pesa mar japiny. Rais kano biro Migori kano aidi wa kaka jopiny keno wacho nomiwa stadium mama keno idhi lose ko idhi lose Mbadi, honorable Mbadi, waziri marwa kwai kedi som budget ni kede pesa e agulu mar county ma Migori mondo losna stadium gi nderni. Budget no nego mule sectors ma muhimu, gik maluwo ni basic ma muhimu kaka weche mag education. Wakwayo ni oketnegi omenda malach. Weche machielo en kaka weche mag pur. To gi incomplete projects mana chake manyise ga president obiro kata mana Migori kanyo nitie gimana promise kaka wajo Migori. Wakwayo ni bond me kiko chak projects mamoko ka mana chako gi pok otieko. Ngamor gi bade ni nyaka no donjo office. Osekao gigi oketo ma kata budget mosomo kawuono obedo machiegni nikech japiny kendo japiny nie gi ng'eyo kabisa. Kwayo ni nitiere kuok moko ma budget odhi malo kabisa, but nitiere gik moko ma ok ochuno ahinya. Kuom ranyisi yudo ka Kenya kae nitiere kaka pesa igolo iketo kata mana samoro yudo ni i-renovate office kata mar jatelo moro makao pesa mang'eny kabisa ma ok kony japiny kawaida. Iyudo ka milionde mag pesa ikao nitere ir ot moro ma samoro jatelo moro mabede ma ok kony japiny kawaida. Ariyo ne mano kata geche ma jotelo ringo go bedo mang'eny to gitiyo gi fuel mang'eny. Koro ma hinyowa wan kaka wajo piny nikech gini onge kaka wan oduogo konyowa.